Ru udamenga lo yierombo geng'enyo. Chako luorore kendo ru me ochopo Jumapil machielo, tarik 26 dwe mar adek 2023. Nyako Ramogi na nyisi motelo ni twak makawuono liet ahinya kendo waketo e ratil gigo ma osebedo katimore e piny Kenya. Chigne juma mangima kod jumbe mokalo. To wang'iyo bende mabiro kochakore odiechieng' makiny. Ratil kawuono antiere kod wuot luo ariyo. Kaluwore kod Lydia en noneno ni kidi nyalo bedo mapek. Ok ang'eyo ni kakoro wakao wawe kidi oko to bedo gi mwaga kaachiel kod weke. Mane madhi yiengo ratil. Odhiambo ma kawuono ar kod okil kidi mwaga kanyakla kod okil Brian Weke. Giduto gin Kanyakwa Ramogi mondo wago kodgi wamak kodgi ratil, wayienga ni ratil, wang'en to ratil dhi chung' kon mane. Seche duto watwak mondo jopiny bende obed gi ng'eyo ni ang'o matimore piny Kenya sani. Onyalo kelo ber mane kata pek mane mabende nyalo luwe. Mane momiyo agwelo kawuono odhiambo ma kawuono mondo wagane mbaka, wang'iyane waketane ratil gik matimore piny Kenya. Machiegni kidi mwaga. Erokamano George Bati. Amor yudo thuolo mar duogo kendo e ratil. Kendo yudo thuolo ni mar twak gi jowa mondo wapor wach kaka ya mfuto mar siasa, telo mar oganda mathurwa, kama sani wachung'ie e weche mag yuto miluongo no chumi, to gi kama onego bed ni wadhi kaka oganda. Kakikete no, Brian Weke. Machiegni. Erokamano. Ambe amor mondo wawuo gi jo dalawa gi jo Ramogi duto. Erokamano. Ne wach siasa gi gik ma chando Kenya waka. Erokamano. Kawuono uno kinde uji ariyogi. Ogai mar obila Jafet Koomi. Owuoyo kawacho ni onge ng'anyo moro amora ma gidhie mondo timre piny Kenya ka. Uno kinde. Ma to ni andika mane mar katiba? Onge andika ma mano nitie. Katiba wacho ni kila ng'ato Mkenya mora mora kata owa Central kata owa kanye oyiene picket. Ondike black and white katiba. Koro Jafeth Koome en police, en tije maduong' mondike Kenya ka. En ni oen sure ni demonstration timre maber. Ji ng'anyo ma ok keth property mar ng'ato. Ji ng'anyo ma ok dhi ng'ato moro nono. Ji ong'any ma onge problem. Katiba wa onge kama ondiko ni police ema decide whether ng'anyo nitie kata ng'anyo onge. Ino kata nyocha South Africa. Ji ne nimne ji ne no ng'anyo to onge police kata chiel mano ogolo tear gas. Gima ketho no Kenya ka en ni police en pod gen gi mentality machoncha. Ma en ni odwa mnago ji tear gas, odwa timango. Ineno jo mang'anyo gi. Kadu wegi mondo gi ng'any. Kata gidhi e State House to gikelo petition margi. Timre kata America. Kidhi White House. Timre DC kacha. Every single day ji ng'anyo to gidhi ka president to gitero petition. Nyocha ka France ji ong'anyo. There was no problem. Nyocha ka Senegal leader of official opposition omak. Ji 1 million of the station magigole. Ng'anyo nitie dunia mzima. Problem mar police wa pok gi understand ni katiba wa omiyo right ja piny mondo picket mo ng'any mo wach gi machande. Koro Koome en katiba onge kama ondike ni en mo decide whether ji ng'anyo koso ok ng'any. En kinyo rit weche mo en sure ni property mar jo Kenya mani Nairobi ka kata Kisumu kata kanye jo mang'anyo gi kigi ng'anyo magiketh mali mar ng'ato. Kidi igo wi chaliye gi wach ma Weke wacho. Dipo ni obila ema miyo ji bedo rorie ng'anyo. VJ, I mean, no sorry, Bati. Nitiere adieri, to nitiere siasa. Yes. Koro sama en wach adieri, tadieri okete siasa. Nikech kapok idhi e katiba, yes, chik mondiki
nitiere chik ma kata kapok ondike to entie. En mane? Koro nitie gimiluongo ni the right to dissent. Tiende ni ratiro mar pogruok e paro gi sirikal mantie, the state. Ratiro no, that right to dissent, en gima ok chiw gi piny owacho. En gima inyuolo godo ng'ato. Koro miyo ok abi kawo thuolo ni mar discuss mar wuoyo kuom the Inspector General malach kuom wach man wacho kawuono. Tadwa na wach ni en gima ong'ere piny ngima ni ratiro mar ng'anyo to nitie ene katiba ka injwa kato ene katiba kendo wacho ni dhano nyalo wuok samoro amora. Taparo ni gero mane Inspector General of Police ne wacho ne en ni nitiere ketho mwandu mwaseneno samoro amora ma ji dhi e ng'anyo. Mane masiro raigo wadwa weke ni especially jowa makaluo obed Migori sama ng'anyo ne nitie Migori jowala matindo ne nigi ywak kabisa nikech nitiere ketho mwandu nyaka jowanda Swekra ne nitiere ketho mwandu e boma ma Kisumo ketho mwandu mwatimo wasiko kwatimo ne mag kembe gi establishment man Kathurwa miyo watimo gimiluongo ni self marginalization kechwariembo jo investors wathirore kendwa koro en gima nyaka wawuogie to ado ni kanya wegi kanyo mondo wapar ni nikech ang'eni twak biro mbele kama lo kuom thuolo mokwongo DCI nyoting'o bargi ni wariambo waketo pichni ma ok gin adieri ka wamanyo jok manyo ketho mwandu e ng'anyo ma nyiso ni piny Kenya ni kanye ka jok mwinjo bed ni yango ne jopiny adieri ni magi jok ma jonjore manodonjo kin jomoko mong'anyo to ema koro kosefweny gi jofwambo to giting'o bargi ni ere kaka koro wadwa bedo gadieri gi yie gi bede migepe mag sirikal ahinya mochung' ne weche mag arita kinde ni mag ng'anyo. Ing'eyo 1 year ago Prime Minister mas North Korea ne nitie bombing manotimre to Prime Minister no wacho ni onge nyathi manotho kotim nono oyud ni nyithindo 2 notho to Prime Minister wacho nang'o onge nyathi motim ang'o manotho. Prime Minister no resign nikech nomiyo the minister mar information nomiyo ji wrong information. Ineno gima timre jo DCI magi ema jo madwa ni gi protect jo piny to kaka donje siasa makoro gidwa kelo propaganda gi pictures maonge. The director mar DCI dwani odhi dala mok ni igole gi jo piny nikech problem magi tima magi mislead gidwa kelo propaganda gang'o dwani ng'ano should not be in office kaka wawuoyo. Ineno ka macha ne minister mano resign nikech nowacho ni nyithindo nokotimo ang'o nokotho to in DCI ti yie ni system mar DCI mar communication ikete propaganda mar jo piny ni jogi dwa ketho gigi jogi dwa timo ang'o mano kipenja in terms of accountability DCI director dwani o resign nikech koro gin magidwa chochea gasia korwaka nyocha Monday mineno cha Raila mtoke onge gimotimo odonja kobiro town igoye tear gas otimo ang'o. Ing'eni joge kade giwe joge gi ng'anya gi wuoth town tijgi en ng'iyo ni joge kik tim ang'o. Ng'ama donjo ni kwalo gir ng'ato kaka Kidi wacho imake ng'ama timo ang'o iwayo kando. Believe you me onge problem idhi neno Kenya ka joge en magiri ng'anya gi wuotho gi picket gi wacho ni wadenyo wa mogo beche ni malo mafuta odhi malo sani bei mar stima ma ineno opong Ramogi ka sani dhi idho gi over 63%. Pes petrol sani chakre jogi odonjo oidho gi $10. Jo mane magi giba jogi dwa wacho owegi gi wach gima gidwa wacho. Be petrol oseidho gi $2. Yani chakre gi chaki ne gigolo subsidy oidho gi $8. Ka gisedonjo nyocha gi oidho gi $2. 8 gariyo en adi? Nodwoke piny kaso chung kanyo ko chakre. Ang'isi ni chakre gi chaki igo kwano mimedo gigo te. Dong asego kwano mamedo gigo te. Petrol oidho gi $10. Jogi ema gidwa wacha niya omera ifocus gi siasa to wadenyo. The cost of living is unbearable. Awenjo ka jomoko wacho ni oyo weuru goyo koko pururu
koth chwe ing'eni nyaki pur ma kaka koth chwe ni miko mitimango makoro kidhi yudo mogo ji nyatho mang'eny. Kidi itingo badi yaneno ki igwela ni mondo miaweni obila kikunjo ka Brian wache ni obila timo tijgi koso obila nyayo paro maricho kuom joma ng'anyo. Atimo mostly okadwa ni mondo awuo lo obila nikech ka hold brief ne obila. Tadwa ni a respond ne substance na weke okelo. Ni nyaka nyo jogi donji kata nyaka nyo serikal kana kwanza donji en ni garama mar ngima osebedo ka idho. Gima weke wiye wil godo en ni ma ok ochakore kawuono. To bende wach mar ariyo en ni adwa ni mondo wawuo wach ng'anyo. One, as a political tool, and number two, as a mobilization strategy manitiere ne jo siasa. Ing'eyo ni sama kama kosa ni wantiere. Weke gini wachonwa ni mondo wadhi e ng'anyo nikech nyaka ipenjri namba achiel sama odhi e ng'anyo en what are the grievances? Yuak en ang'o? At least sama weke ni kani weke yuago garama mar ngima man malo. Garama mar ngima man malo ok apar kopo ni chama mora mora maluongore ni a responsible political party nyalo wacho ne jopiny ni garama mar ngima wanyalo thiedho chandruok no kwa ng'anyo. Nikech sama wawacho ne jopiny ni wanyalo thiedho chandruok no kwa ng'anyo to ok wacho ne jopiny adieri. Kwa rango ng'anyo gi historia mar ng'anyo thurwa ka nyaka warang kaka ng'anyo timore, nyaka warang effects mag ng'anyo especially e economy, kendo nyaka warang kama ng'anyo chopo wae. Nyaka seche makoro chopo ne wayudo winjruok meke sungu luongo ni political settlement. Wejo wakanye apani mane gimo nengo waginene wuoye. Owe pinje pinjo moro kidi. Iwacho ni nyaka wang'e ni to ng'anyo osebedo kotimore machalo nade to oya ji kanye. Samoro nitiere mokalo mosewe ji ka samoro nitiere koda hinyruok moko achiel ariyo onyalo bedo mar oganda kata mar ng'ato owuon. Yes. Penjo en ni iparo ni piny Kenya ka ji kata piny owacho ok nyal paro ni ji nyalo loko pachgi mondo koro ng'anyo kik bel ni kelo hinyruok. Obeda beda gimoro manyalo kelo ber bende. Mano nyalo bedo. George Bati. I don't number chelo kongo appreciate. Ni nyaka kama wabire mu achope 2010 to a large extent na kama nwachope nikech ng'anyo. To adiri machelo mantiere en ni piny lokore kendo hako ganda nyaka wasikwa bende kwa lokore. Omiyo kwa nyalo tiyo gi strategies mag masamoro no wa effective ndalo machon kinde duto. Nikech an kipenja sama sani wantiere gi hali mar ochumi giweche duto. Koponi in 2018 bang' kwa se gore kabisa gobila ndalo maniluongo ni People's Assemblies to nwadhi mwa donja gi gima Kiswahili luongo ni mwafaka winjruok gi piny owacho mawapapa kelaro ni nitiere winjruok gi sani kama ne wantie wekene ni ODM 207 koro ne gin gi ker gi prime minister e chama achiel. Gima ne mono bedo ni wacho mos weche duto mantiere mondo ji oyud mwafaka kaka noyudore 2018 ok apar ka nitie chandruok. To sama otero ji e ng'anyo nyaka penje ni ang'o matimore. Namba achiel kaluond kinde duto ka kech nitie to bando mawuok Kitale mabiro resowa. Wach mar ariyo chak mwamadho Kisumu madho Homa Bay ka kwa Kisii to Nandi Hills. Koro namba achiel en ni ng'anyo ni kas oseketho mwandu kaka nyoketh Migori sama ng'anyo nitie Migori cha. Gi mwandu bedi nitie mawuok Tanganyika Sirare madonjo kama. Wadhi ketho gimiluongo ni local supply chain. Koro tiende ni sama waseketho local supply chain en ni chiemo hawachoka ok nyal wuotho kaluo. Ng'ama ne gibando ne ok nyal wuok gibando ne Kisumu katero Homa Bay, ng'ama ne gire moro Homa Bay ok nyal duoko koni. To mano dhi kelo gimiluongo ni humanitarian crisis, chandruok e ngima oganda. Nikech sama waloso ni nyaka par ni nitiere ji milion 6 makecho baro ndasi sanie. Koro abro penjo weke ni ere political responsibility ka gimoro amora gi paro ni nyaka wanyalo mana thiedho through ng'anyo ni nyaka garama mamalo moidho mar ngima. To not long ago Prime Minister was on record
jatelo mar Azimio ni garama mar idho mamalo mar ngima ni to en gima oidho piny ngima. Koro kanyo oidho piny ngima kare kanyo en ng'anyo to nyone ngwa ng'any kanyo pod kero uru nitie ofis. Erokamano Bati. Erokamano ahinya. An gi penjo adani mondo mi wang'i wach ng'anyo ni. Yes. E yore mabende samoro wanyalo ng'iyo godo kore ahinya. Weke king'iyo kaka ngima en sani. Ng'anyo dhi thiedho ang'o? Mokwongo ing'eni ni asewinjo narrative no ka ji wache sana. Ni kise ng'anyo bei mar mogo dhi bedo piny kata bei mar bidhaa ma kawaida. Adwa ni apuonj kidi ni wach bei mar bidhaa en jogi ema dwa ni gipang wechego. Mokwongo ng'anyo en mana ni wadwa ng'iso serikal niya wainyre. Ng'anyo mineno ni ng'anyo ni ema nokelo democratic space ma waenjoy sani ni. Sani ma Ramogi, sani wawuoye Ramogi ni ng'anyo ema nokele. Ng'anyo mineno ni ema nokelo multipartism e Kenya ka. Chon ne wan gi KANU kende, ma KANU ndio baba, KANU ndio mama, kigong'we idi. Ne giwacho ni serikal nigi ite. Ng'anyo ema nokelo multipartism. Ng'anyo ema nokelo IPPG mane discuss wach IBC mondo wakel independence mar IBC. Ng'anyo mineno ni ma koro kidi ok dwani. Ng'anyo ni mokelo devolution masani at least kata ka wagore wan gi counties mag wang'wen ma wanya chamo makonyo mathin ino kaka Homa Bay kacha kaka weche ringo, ineno Migori weche kaka donjo, ineno Kisumu City weche kaka dhi gi Siaya. Ng'anyo achiel ni. Ng'anyo ni ema nokelo nwa katiba mineno ni matinde we are proud ni wan gi katiba ma respect the rule of law, katiba ma respect human rights, katiba ma koro we can see tia ma wuo ma kwed president ma kwede ma kwere wange kabisa. Ng'anyo no. Ng'anyo mineno ni kidi. Ng'anyo ni ema wadwa ng'iso president ma president uni en gi problem. Manifesto manomiyo jopiny magi discuss magi yiere wiyo wil tinde okinyal winjo gimiluongo ni bottom up. Kama ne giwacho ni tunatoka wapi bottom, tukienda wapi up, wapi bottom, tukienda wapi up. Bise winje ko wacho wino wingo. Ng'anyo ni wadwa ni wapar ni omera gima noteri kacha en jopiny miluongo ni jo hustlers gidenyo nyaka sani. King'iyo joma nyocha okel ginene sani CSS prabich gin jomoko te. Kidero en jaluo mane gi pesa molo joluo te en kanyo. Hustler nitie onge. Wajonya nigi pesa molo jaluo mora kikwaro joluo mane gi pesa en ma intie kanyo. Inge kwan pesa gi yawa kidero do mano assumption ma jogo Bati adwa ni winja an okil kendo moko asetimo negi case ang'egi. Inge pesa ma joluore nigo. Jogo nigi pesa. Inyalo wacho cha ni gin gi kwan pesa mamalo kinyalo wacho ni gigo jomoko gite. Kikwano joluo mane gi pesa 10 jogo nyingi nyaka bedi. Kikia kichako kwano joma nigi pesa 10 ma joluo wajonya kidero gouta mago jok mane gi pesa mago nyawacho ni hustlers en ng'ani kidini gidhi omo pesa za serikali giterne hustlers. Negi wacho ni raundi atufanyi mambo ya leaders wagolo hustler wakelo malo. Okay. Wakolo gi piny wakelo gi malo. Okay. Maka hustlers Kidini gi wach Bati gimoro achiel ma weke nyaka ng'e weke en okil maber kabisa kendo obedo okil en bedo sensa maber kabisa. To nitie ng'ato ni Maria Cuomo mane chon en governor ma New York manowacho ni kasa campaign to ji nyaka campaign in poetry, but when it comes to governance must be done in prose. En okil ong'e mano. Wach mantie en ni sirikal kanitie to sama itimo appointment nyaka rang ni jok mikelo what is their qualifications, giber maromo nade, ere intellectual value magikele sirikal. For instance, Governor Kidero is an accomplished manager. He was in Mumias, he was at the City Hall.
koro ng'ama osebedo gi experience malach kendo en investor. That intellectual value kotere sirikal is better than ng'at ma wawuoyo ni higni 23 ja 24 ma poko manage anything ma would go there for the value mar nyonga matin. Awinjo kako bita Wajonya Nicholas. Wajonya is one of the best engineers this side of the tropics. Ka sirikal bandinyowa onge to kero bet piny mos morango ni ka medo jomoko aluo machielo ariyo to jogi nyalo medo the management value mar sirikanda. Wan kaka oganda be nyaka wapuonjre ni kanyo to gima ber to wacho ni ber. Adina duok chien ni mwaka mar 63 kiloso the independence government jalune nigi up to 25% representation e cabinet no. To namba no kako rirango sanie kirango cabinet minister wan go mana achiel, PS wan go mana ariyo. Koro kae manyonya sa yo chako parowa ne wayudo jok moko achiel ariyo adek. Adwaro ni mondo wapuonjre kaka oganda ni bang' bedo kwa seng'anyo higni 20 ma ng'ane wacho mabergi to all politics are local. Ere kama gini osekele jowa kia ok ing'eyo wadwa en namba achiel nitie kech malak gi chonge kaluo nikech nyaka ing'e ni a typical Luo household gima ne watimo en peasant farming bang' ka sodi nosegore piny, bang' ka fishing osetamore konyowa, bang' ka pur pambo osememore ni kimbem. Koro wan gima sani wadong' godo, wadong' ni wauso lopewa to wang'iewo godo apiko. So mano is the only thriving sector kaluo. En sama koro dong' ni kata mana jowa nyodhi apiko gi ok nyal ringo kawuok rodi ka donjo Homa Bay town mondo oting' jojo bati omiyo 50 oyudo kaka ochulo ja apiko en ilo nyose uso apiko ibro mae kisungu wacho ni wamedo impoverish jowa. Obama wacho ni for times have changed and so must we. Nakwayo wadwa maweke gi jowa ma joluo ni kama sani sa ochope ne wanda mana maber 2017 jowa moko nodong' e ndara. Jowa go kipimo 2017 gi 2007 en IDPs weke no chul. 2017 2018 kwa donje handshake government ne ok make any attempts mondo jowa mane odong' e ndara ka ochul jogi. Mane chandruok moko done chako timre sani nikech bank waseno ni kare handshake is possible ni kare weche duto ok nyal tiek mana gi nyundo. Jogi ne wapenje kapok iwacho jogi ne githo e lweta ng'agini en sama ng'any ne nitie confrontation rakruok e kind ng'agi ng'a jabetie e kind joma ng'anyo gobila. Tiparo ni kobila oling kaka ne weke wacho cha nitiere gima nyalo timore ema nyoro waneno restraint manyo police otimo ma Nairobi kanyo kwa wito ng'ato hawi marach nyo wito nyathi achiel maseno. Aparo ni magi makesungu wacho ni it is a beaten path mayo mwase wuothe wang'eyo kako jatimrega. 2017 adona wachi ni an Kisumo kendo nwatimo ng'anya. I remember ka wan gi senior Otiende Amolo koro gokinyi wawuok Kondeleka to wanda mana maber nyaka ka police ochako saa 3 by saa 4 ng'anyo oserumo ka IBC kucho to kan chopo kar saa 6 e kaka nitie rakruok mar tipo e kind jok maluongore kendo ni jong'anyo gobila. Kan chieng' podho tiwinjo kisomo casualties iwinjo ni ng'ato nonegi ng'ani nonegi to koro wadwaro ni mondo mi lwasi mamiyo jowa bedo statistics en kor lwasi manyaka watieki. Nikech ok apar ka nitiere chandruok malich ahinya e kind prime minister gi ker manyalo monogi bet kanyakla mondo giwuo. Awacho ni 2007 weke prime minister gi ker ne nie chama to negitiyo kanyakla. Koro kapo ni ker prime minister ne nyalo yudo loso mos gi ker manyo kadho ker ma sirikande ne nigi chandruok miluongo ni legitimacy crisis to kare gima mono prime minister wuoyo gi ker sani
okapar ka onge mondo wares jowa Jatend chandruok yes iwuoyo kuom jatend piny Kenya William Ruto. Yes, kin prime minister William Ruto osebedo ka wacho ni en ok oikore mar wuoyo gi joma ne ok oyier, joma ne ok omi thuolo mar telo. Wacho ni obiro tiyo gi joma ne oyier. Kendo osebedo ka wacho ma konuoyo ni abiro tiyo gi joma oyier nikech noyiero mondo watine jopiny. To joma ne owe oko gin gitim tijgi mar kwedo. Yes. Ang'o momiyo ka sama iketo piny owacho tese to kendo owinjo ka lit weke? Ang'o ma ka iparo ni ang'o ma timore ka? Ing'eyo gima timre? Nyocha na wuoyo gi osiepna moro ma jatoko dera. En client na moro. To ng'isa ni weke. Raila ni kotho Kenya dhi hinyre. Nikech joma ni e telogi gin gi wang' matek ma pok idwar neno. Kenya wacho ni in kidonjo idwa chako loso serikal gi jopinygi. Jopinygo emi chako ma the first thing mitimo en golo subsidies mane konyo jopinygo. The second thing mitimo ini focus on siasa mocking interest mag jopinygi. Mang'ano ng'isa ni omera Raila kata nyocha ineno. Who in their right mind e Kenya state ma wantieni kaka wane kona wan kamaracha awinjo ni gini no chako chon but koro isekawo kom inie president yawa binya appoint over 50 CASs ng'amba dhi chamo msara imiye mtoka manono itimo ne mortgage kikwano paia pesa mang'ano dhi tiyogo en wastage for no apparent reason nikech ini loso system mar 2027 ng'anyo ineno Raila ni nyasa chiel ng'ano kotho Kenya orumo. Ng'ano nong'isa ni Raila is the only person manya komboa joge. Sani ka ng'ani kakinene kakodhini ka Raila de onge gi joluo ng'ene ma komboa ga Kenya kikia we kaka wacho ni statistics one emo wamako ga Kenya mbele mondo wacheji weche kaka dhi mbele. Things are not too good okabi wuodi bati. Things are very bad. Raila kado bere ni koro analinga weche dhi maber we ng'ani kaka nose awinjo ka Simbarati wacho ni kata ka handball to goal nose donjo koro wawe omera ng'ani kade wawe root momako wani mi wuondo wagi Nyasaye tikwelo iwuondo wagi Nyasaye titimo things that are not within the law. Sani gi Kenya kaka wantie gi economy wa kaka wantie gi bei dola kama nitie bei ingeni sani gi dola kaka oyidho malucha ang'o midhi nyiewo oko miuska. What can you possibly do? In busy inyiewo joluo inyiewo joma dhi timo ni campaign in 2027 yani priorities mani donjo go mani nyiso ji ni magi hustlers raundi adwa konyo ja pikipiki adwa mbede gi mtoka jaduka obed gi supermarket mama mboga oswekre mo yud supermarket ng'ani kiwe route mokawno. It is very dangerous bati siasa moro wuoka it is very dangerous siasa moro wuoka weke kachiel kod Kidi Mwaga ne ogai mar Azimio la Umoja wan Kenya Raila Odinga thuolo mare rumo e siasa makaluo owene joma moko mano yot kachiel mide achiel and yot mare en kama jomoko kuomwa ok ti gi sirikal mantie nikech ndalo baba rumo. Baba pod otegno, baba pod wiye ler, baba pod Nyasaye komiyo ngima, baba pod nyalo kata chung kendo 2027 mana kanyo chung 2022. Rumo mar baba jo-Azimio manyalo wacho nikech naneno ka weke gini osechako ndike social media ni gidwaro ne yudo ne baba replacement. No, Dembria Demba mondo awach mano. Okay. Koro gin maginyalo wacho no gimomiyo gidwa chako ne manyo baba replacement ka wat pod wang'ini baba otegno, baba nyalo bedo ker kendo baba koponi ne nyalo mana loso weche manitiere gima kawacho kisungo ni outstanding political impasse to ekindi gi ker to giloso mos to gimiyo jopiny thuolo bende mar loso ngimagi. Yes, to mano baba ne nyalo pod dong' gi thuolo maka chopo 2027
to ka chunye ne pod gombo ni mondo chako gombe ochung'ie kom ni to achung'a to yudo manombulu. Okay. Koro rumo mar baba to jo Azimio manyalo wacho gigi momiyo gisechako ndiko e social media ne gidwaro miyo baba replacement. Okay. Wando to waparo niya, baba is an elder statesman. To kendo nitiere ng'ama niluongo ni Jimmy Carter. Ng'ama nochung' ker dichiel 76 ochung' oyombo Gerald Ford. To kasa moyombo Gerald Ford to 80 mwaka 89 Ronald Reagan oyombe. To kano sewuok e presidency to nobedo a very effective ex-president. Machandruok mar tuo miluongo ni guinea worm en manotieko. Kano tiyo gima niluongo ni Carter Center nomedo nyayo demokrasia piny ngima. Carter Center ne tiyo gi pinje mane dhi yiero to rango kaka yiero timore. Ne waparo ni baba pod nigi teko mang'eny gi rieko mang'eny monyalo konyo godo Kenya, onyalo konyo godo East Africa, onyalo konyo godo Africa. Okay. Omiyo that position wan pok wakao, an kaka kidimo ka pok akawe. In pok ikawe to in ka mondi iwuo samoro jok man no ka gik metimo sani gi jo Azimio ok ni kare. Yes. To ne pok aduoko penjo moro ka weke no wacho yie na mondo aduoko. Adwani wadhi e yue moro matin ka kiduogo timak gi wach nani. Erokamano. Iwacho ni jo Azimio. Yes. Osewacho ni gidwani gimany ng'at moro mabiro kawo kar Raila Odinga. Yes. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua osewacho ni mae thuolo mutiekore gogai mar Azimio Raila Odinga. Mutiekore kod yo machalo nade. Nyiso ni otemo wacho ni ndalo ni oserumo kuwinjo bino bede siasa. Achiel kuom jood bura makaluo. Yes. Kanitiere gwenge mag Migori e nyasi manyo yuore gi jatend piny Kenya William Ruto. Wacho ni thuolo mar Raila oserumo. Wach mane public domain wacha ko iluongo alunga nyinge. Ma nyiso nang'o nikech wacho ni un pok wacho to jariyo mawegi gin joma siro lwero jatend piny Kenya matiyo sani. Yes. William Ruto. Nyako Ramogi yiena mondo wa yue matin ka waduogo to korko wamaka makarao gi ite eyo makare e wach twak marwa gi sani. Wach mar ni Raila Odinga oserume siasa makaluo kachiel kod siasa mar piny Kenya. Ini wuon inene nang'o mane mawakele ratil ka bang' ka wawuok e yweyo ni kik idhi mabor. Today we launch the Safaricom Strategy 2023 to 2026. And this is a product of very fruitful collaboration between ourselves and our partners, together with communities that we work. I've attended many foundation projects, and there is nothing that is heartwarming than seeing the impact that it has. So today is about the future. The past has been very successful, impacted 8 million people in health, in education, and economic empowerment. You can only lift somebody if you are stronger and bigger, and you lift him and you bring him up. So that resonates with me, and it's what I want you and I want the foundation to do, is to lift the rest of Kenya. Ong'eyo ber mar tim makare kaka math mokinyi manigi ndhadhu kendo milimili kod blue band pile ka pile opong'e gi omega 3 kod omega 6 gi teko madwarore. Math mokinyi gi blue band, dongruok mag-gi makare pile ka pile. Shabiki.com is all about the game. Playing live. It's all about the number of goals. Half-time markets. Correct scores, handicaps, double chances, corners,
goal scorers, penalties, and full-time results. Shabiki.com is all about you, the fun. Kuwa Shabiki. Play now. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Unlike other insecticides which are imported, Bolt is primarily manufactured with locally grown pyrethrum, which means that local farmers benefit and our economy grows. Buy Kenya, build Kenya. Step by step, every day, practice on. Ng'ama miyo ong'eyo ber mar tim makare kaka math mokinyi manigi ndhadhu kendo milimili kod blue band pile ka pile opong'e gi omega 3 kod omega 6 gi teko madwarore. Math mokinyi gi blue band, dongruok mag-gi makare pile ka pile. Yeyote ako na huo mpango kesho kuleta vurugu kwa nchi yetu utakipata, whichever level you are in the society, whichever status. Mimi niko tayari, nitakuwa kwenye mstari ya mbele. Kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance igeno ni kiny biro rakore gobila kagiramo ni ng'anyo nyaka dhi mbele kato bilo tamore ni ok gibiye ng'anyo e pacho ka. So leo asubuhi wameweza kupata mbili. Ringre ji ariyo ma en obila kod jariembi mane onime dho wath ma Mugabu Nyatike koro yudi kamenyo mar ringre achiel ma odong' dhi mbele. We demand that the two call for an immediate truce. If they are fighting, it is the people who are suffering. Koro iko Governor Masia James Orengo kod jalupne William Oduol mondo mi obed piny gi tiek dondruok ma osekwako tend county ma Siaya. Ramogi kane pok watieko kane pok wadhi yweyo ne apenjo ka Kidi Mwaga wach ma otenore kod gima notemo wacho ni kweth mar Azimio emosebedo ka wacho ni gidwani mondo gimany ng'ato manyalo kawo kar Raila Odinga, to nachiwo ranyisi ariyo. Mokwongo en jalup jatend piny Rigathi Gachagua ka wacho ni mai thuolo ma koro dwani otiekre gi Raila chutho mondo wach no rum. Wach ma bende osenyuolo weche kotenore gi wachno. To bende achiel kuom jood bura makaluo wacho ni thuolo mar Raila oserumo e siasa makaluo. Owene joma moko bende. Ginyaka kama koro jiyo gike sani Kidi Mwaga. Raila oserumo e siasa. Mokwongo adwa kwanga wach awuo e wach mar garama mamalo mar ngima mane weke no wuoye chien kacha. Nitie gima iluongo ni inflation kata magidholuo iluongo ni idho malo mar garama mar ngima. Achiel kuom gima kelo chandruok mar inflation kata idho malo mar garama mar ngima en iyudo ni pesa ma nitie to dwaro mwandu matin. Mwandu matin ni timore kama en both President William Ruto gi Prime Minister Raila Odinga e kinde mopogore osewacho ni lweny motimore Ukraine e kind Russia gi Ukraine kochako medore gi chandruok mar COVID-19 nitie kaka no chocho tudruok mar ohala ma piny mangima. Okay. Chochni no emosenyuolo chandruok mang'eny makoro ochopo kama koro naturally garama mar ngima nyo idho malo. Owuoyo wach mar subsidy. Ni sama nyo subsidy onge nitiere nyo mogo ing'iewo siling 230. Sama koro subsidy onge ni to koro ing'iewe siling 170. Adwa ne weke onyiswa ni ere mabeche yot. Okay. Nitiere kaka wach mar subsidy ni nyo nigi chochni gi ng'ikni. To nitiere be chandruok moro machielo ma jowa en obadho ma jowa donjie ni ng'at moro amora ma ok nie chama ma jothurwa nitiere ni en ng'ama ok ohero Kenya. Pinywa en godadi to waere equally. E wach mar Raila Odinga kaka
fulcrum mar politics ma Kenya ka aduna nyisi ni anapuonjora siasa e Raila Amolo Odinga nyaka sani karango Raila Amolo Odinga tabro wacho ni kaka nasewacho chien kacha ni aneno ko ng'amo tegno ma pod ka Nyasaye omiyo higni 5 mabiro to pod nena gi ratiro mar chung' mondo lar kom wach ma samoro jalup ker osewacho Jalup jatend piny. Jalup watiyo gi wach mar jatend piny nikech ker wawene ogandawa en nyadhi mar oganda mar kitwa gi timbewa ne muluongo ni ker mar luo koro kata uluongo jatend piny wane kidi uti kana wach mowachni owa kidi uti kana wachni kidi luore ahinya onge gima owacho we akonye ing'eyo mokwongo kiwacho ni idwa replace Raila idwa replace kanye dala luo Nyanza kosi idwa replace nationally kosi idwa replace Africa ka kosi idwa replace dunia mzima macha ok chief mi replace macha ok MCA kata MP mi idwa replace ngacha is an institution ma Africa ka ngacha nigi respect dunia mzima masani ko wuok president ema receive to onge kom Raila cha timbe tije tek idwa replace as who unu chalo ka ng'ama dwa tero chi ng'ama wadu mapoko tho Raila ing'eni problem ma wan go wakia ni Raila en ng'a Raila en Mandela ma Afrika kama poko tho idwa replace kaka ng'a in who ka who dala uni kanye muri replace Raila replace as who but binge ng'ano ni en ng'ano sani anasi wuotho pinje ma oko gipenje ni how is Raila Odinga how is he doing idwa replace as who awinjo ka kidi wacho ni kiderogi ni osomo emomiyo kiderogi ni uke ing'eni kidi kaka in awinji kaka iwuoyo aneno kaka ima koro ichako tegno e siasa to kaka weche dhi in makado mi kom wan kaka joluore wa mor kabisa nikech in onge kabisa tiyo mese ketho in asla kaka ne giwacho ni bottom gikelo up in ja bottom ikeli up de wa mor kabisa but jo up gi mapodi dwa ter up but wado wach matek mapoka dwara neno awinjo ka Kome Inspector General wacho ni it does not matter your position in society ni kiny wabo deal kodi kaka foniously teme Raila chengeni people think ni joluo ama tinde odonje serikal mathin ni mose nyiew mathin makoro mitich omanyne gi gimoro nigi weni Raila en local order temane anan lawyer in lawyer adwa konyi I will not incite any other ni winja order weke negitemo mako official leader of opposition in Senegal awatemo mana wacho wach mar nyiepo kama miya nyisi order en wach mar nyiepo ka nikech waonge gi barupe ka manyiso ni ji nogo bei koro miyo mano to werigo ne bati adwa ni winja order weke an okil kama loka in okil weke ka ng'isi gimoro ok ni achiew ae ba moro ema biro misi story ok ni achiew ae base moro mar mira tabiro kelo ni story mag mira ok ni achiew ae gweng kacha ni nan ka je man loko rech tabiro ni story ka ng'isi kama nang'e gima wacho aya dikelo gigo ka dikelo gigo ka chamo buk kendo na chwado first class honors kekia marlo first class ma penja ne okil madimo chwado first class order weke dikelo kangisi weche neno kidi kaka giler nitie weche kidi ngeni wane ja ODM manimba kineno kaka koro gigo pass ma ogo rangi ne kaka tieno chalo gi koti gi sati ma white nitie Kisumu wacho ni when it looks like a duck when it walks like a duck when it swims like a duck enango it is a duck okay ineno iwacho ng'oni kidi nikech watieko en ni jajuok kinde duto osiko ni oira nikech ng'ato osiko ka ido gotieno pani jite ido gotieno weke ni 2010 opito ng'wech mowe baba Raila Amolo Odinga oringe chama moro kakoro gore gi baba kolaro kom kamukunji koro ka en nong'iewe ndalogo kik opar ni jite ing'iewo okay wadake kamiluongo ni constitutional democracy kama samoro jomoko manyo tiyo gi Raila Amolo Odinga joluo nyo goche ne Raila up 99% kata an maloso kodi ni to ka koro nyo
dweche auchiel tok election. Namba achiel, babo wacho no wacho mar whistleblower. Kwa chiko ito wach mar whistleblower ni, yudo kore gatache otamowa. Nyo wan wacho na ni nyo wan gombulu Central Kenya milion adi mokwal. Wacho ni to dakwa yud record mondo wane kaka koro wacho ni kopogore gi Supreme Court. Politically or prosecute this matter in the court of public opinion. Kioni wacho ni jokwa nyo wacho ni mewambulu gi ni kendo are hostile. Okay, watieko. Kwet aduna wach mar whistleblower ni maber. Tika nikech thuole makoro ng'ado adwa ni mondo tiya maber kiwatieke kaw thuoke kik iluor kode. Erokamano. Yes. Koro eweche gi duto kirango wacho mar reconstitution of the IEBC. Wan gi bunge ma wach minyalo tim maber e bunge kabisa. So that kiwacho ne jowa ni mondo mi wang'any, mondo mi waket ketho mwandu wanyo Migori cha, mondo mi wadonjie to gik moko wanyo Kisumo cha, to wapenjore ni to ere gimiluongo ni position of jowa sama wago siasa. Okay. Sama wadwaro telo. Inyisa ni watieki. Erokamano. Inyisa ni watieki. Yes. Koro aparo ni pok wayudo adwa ne wach ne weke. Yes. Ni wata wano jokwa nyo samoro tiyo ga molo to sani koro amua ni tiyo gi sirikal mantie. En nikech neno marwa en ni kwa timo gik moko e yor mar kwe mar miyo institutions teko mar tich. Yes. E yo maber ma jowa onengo kaw. Okay. Erokamano. Wekitieki dakika achiel kang'eny. Oh, achiel kende. Kang'eny. Okay, ne kadeka achiel okiwacho kata wenge. Order. Yes. Gima timre en ni adwa kwayo jowa wang'anyuru to kik waketh mali mar ng'ato. Alright. Wadwa ni wang'any mondo jogi ong'e niya wan gi problems. Wadwa ni wang'any mondo jogi ong'e niya ok ginyal yiero IEBC single-handedly nikech mane referee ma the next election. Wadwa ni wang'any mondo bei jogi owe focus on siasa oduoknwa bei mar bidhaa piny. Wadwa ni wang'any mondo jogi ong'e ni 50 CAS magiketo gi en illegal. Wegi kanyo. Wadwa ni wang'any mondo jogi ong'e ni wan gi sheria manyaka walu. Wadhi ng'anyo baba, wadhi ng'anye. Ba serious. Batikiji gol suit wadonje ng'anyo. Erokamano ya Ramogi. Mano wach mogik mar Brian Weke. Agisingo mare ka jin ka kod kidi mwaganya Ramogi. Yena mondo walore gi kanyo ratilo moko mach. Wagombo mondo wadhi nyime kaka kamano inyisa gi director mara ni thuolo marwa mar bedo studio rumo. Kendo nyaka thuolo machielo ka ochako runwa kwa ngima Kenya somi thuolo Jumapil machielo mana ka Ramogi TV odhiambo makama ratil. Nyinga en George Bati. Ber godhiambo makare riti masani. رمضان ده حياتي رمضان ده سمايا مماتي يا رب دعاتي تقبلها عطول لا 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 رمضان ده رحمة